Amosoka malero opaki Yesu. Amen. Opaki Yesu. Walokra koni amos nyirego wete opaki Yesu. Haleluya. Opaki Yesu. Ngama moro forne sai bade. Ukiwa na furaha kupeperusha Mungu. Kenda doko nyasa chonyero kamano. Anamrudishia huyu Mungu shukrani. Nyasa mdati ni ndoko mlato. Mungu ambaye anafanya matembezi kwa mtu. Ngatu moro mosele mosedoro tokiyudi. Yule ambaye ashatafuta na apati. Kawuno kodo dhiambo. Leo jioni. Nitie Yesu ratego. Kunaye Yesu mwenye nguvu. Kwa ngatu moro mosedwaro. Kwa yule ambaye ashatafuta. Eno sete mwotho. Ashatembea. Topoko yudo. Na hajapata. Kawuno nitie Nyasachwa. Leo kuna huyo Yesu. Moro ndugu nyiko dhiambo. Unataka kumuita kwa jioni. Ensiche bobiro kwa mlato. Wakati amekuja kwa mtu. To obira poya. Na anakuja kigafla. Siche mangato kongeyo. Wakati mtu hajui. Obiro achien. Anakuja kutoka nyuma. Siche madano senyero ngato. Wakati ushachekelewa. Ibedi za kibedi chwa. Ule mume mke. Wadwa chungo Yesu je Nazareth. Nyasaye mjadwak nying. Nyasaye mjadwak ngato nanga. Nyasaye mjadwak ngato wache. Kendo Nyasaye man kod raba. Makata kali wuotho. Konitie ng'at moro chien. Eno somo togi. Kati wagoche manyasani. Bako twang'o kitenge. Kendo wich lemo dhi mane kawuono. Seche moko dier ode. Kaka odhi e sefache moro. To nitie jirani moro. Owachone niya. Iwinjo. Kata ineno ler kamano. To nyathi otame ting'o. En onge kod geno. En gimodong'ne. En rwakruok maler kende. Onge gima geno. Kawuono wadwa duogo wendo. Nyasaye manyalo duoko ni ng'ato gima osedwaro gamina. Opaki Yesu. Amen. Dhano ng'ato ka ng'ato kila mmoja osemako kae. Ashashika pake. Wadwa nwaguru mise. Tunataka kuweka msingi. Kendo wadwa wuoyo wach. Tunataka kunena kwa jambo. Wach Nyasaye maduong'. Pendo la Mungu kuu. Seche modwa wuoyo wach. Tunataka kunena kwa kata obedo ni tika king'eya. hata kuna jinsi ambao mjui. Wonri kawuono ikiaya. Kifanye leo mjui. Kata ka nitie kaka wuotho. Hata kama kuna bila natembea. Ming'eyo moloyo kaka ng'eyo. Kama unajua jinsi alivyo. Kata nitie makosa masekosoni. Kuna makosa ambayo amefanyika. Seche modwa yalo Nyasachwa. Wakati tunataka kuhubiri. Nyasaye majaruch nying. Mungu akufuta jina. Nyasachwa man kod raba maduong'. Waliye na kifutio kuu. Nyasaye misero. Mungu ambayo tunainua. Mane Nyasaye mudo chungo ka. Kata obedo ni jayalo. Kata obedo ni jatelo. To ruoth modwa chungo ka. Kod telo ma in godo. Kaw tendno iket piny. Mondo itimni Nyasachwa malo. Mane Nyasaye biro golo ni ura. Kendo mane Nyasaye biro chung kodi. Seche midhi e piny jaluo. Iwinjo ka jonyuol wacho. Ng'ane to luonguru waluonga. Ento gima dokonywa bura to onge. Opaki Yesu. Seche milero Nyasachwa. Manyalo mi ibed buch anyuola. To Nyasaye nok nyal siro. Wawuo kodi kawuono. Chieng' moro. Ka Nyasaye otieko kod Isaya. Onyiso Isaya niya. Adwa ori nindeke jatichna. Oyudo ka jatichne tuo. Seche mane Nyasaye wuoyo gi Isaya. To onyiso Isaya niya. Dhi nyis Zedekia jatichna. Tuo ma tuoeno. Tuono ok obi chango. Okaw mwandune te. Ochak poko ni jawote. Wawuo kodi jalweny. Seche moko ibet mos. Wayalo Yesu je Nazareth. Pachi ni e mwandu ma in go. Seche moko ineno gik ma in go. Seche misiro Yesu. Itoke misiro. Opaki Yesu. Seche ma wuoyo kamano. Wakati anaongea. Adwa ni jasomo. Somaji. Mondo rangna Luka 19. Luka 19. Mondo somna mana wiye kende. Some kichwa. Adwa na wuoyo wach moro. Nataka ninene juu ya Manyalo konyo dhako kata dichuo. ambaye anatuamuka Seche ma ng'ato nie chokruok. wakati mtu akukwenda. Ng'ato biro kod gimoro. Amekuja na jambo. Ma seche moko osechande. Pengine imemsumbua. Osetem lemne. Ashaombewa. Osetemo wuotho. Ashatembea. Osedhi ka juoke. Aenda kwa waganga. To wech otamore. Imeshindikana. Adwa na wuo kodi kawuono. Acha niongee na Kaw geno ni duto. chukua tumaini. Iket kuom Jehova. Kwa Yehova.
duoko geno to kata obedo ne anyuola obedo wasigu mane osechwado lwetgi ka giwacho niya kar nade to dhi rumo. Nyasachwa nitie kawuono mane Nyasaye biro chungo ng'ato aupaki Yesu. Kendo somo matin. Soma. Wadhi yudo somo Luka 19. Yes. Gimalo wacho niya. Yes. Yesu bedo wende od Zakayo. Beda pinja somo. Keti chini msoma. Adwa na wuoyo wendo. Nataka niongee kwa Mayo wendo manyalo mako ng'ato. Kendo seche moko wakati mwingine. dhako moro bet mos. Anaweza kuonekana. Dichuo bet mos. Pia amekaa. To nitie gima chalo chuny ng'ato. Kichwa bwana msumbua. Dichuo ni oseyanyi. Yule mume shatusi. Kendo seche moko. Pengine. Seche miyanyi kamano. Acha natusiwa. To dichuo ni nopuonji. Yudo ka janyuol nouso lo e dala. Ouso dhok e kul te. Akauza ng'ombe. Seche ma uso dhok kamano Aliuza ng'ombe. iwinjo kowacho niya Anasema ya adwa puonjo nyango mawuoda, adwa puonjo Sara manyara. Chieng' moro koyudo tich siku moja akipata to mondo oparie chien. Adwa nawuok kodi kawuono, wadwa luongo wendo. Nyasaye manyalo duoko geno kama geno ne oserume. Nyasacho manyalo chungi ng'ato, Nyasaye man kod bura ma Yesu Ja-Nazareth oparo Zakayo. Ka Zakayo odong kende, dhano oseng'ado buche. Iwinjo jalweny kata in e chokruok, kata obedo ni duong' oseluongo wuoyi maduong'. Mae wuoyi manyalo chungi ng'ato ma ka in e chokruok onego bed ni siro Yesu. Opaki Yesu. Ang'e ni ng'ato osemako najua mtu ashashika. kendo adwa naywa Nyasachwa. Nataka nimvute huyu Chieng' moro kaparo siku moja akifikiria ka piny odong' koda, kama amebaki seche mawuotho wakati anatembea taketo lweta e toka, au ameweka mkono weche teko kuom wuoyi. maneno ni gumu. Gik ma wuoyi nogeno Yale alitumia wuoyi nopok odong' nono. ibaki peke yake. Awuoro Yesu Ja-Nazareth, Yesu Nyasaye mane omako bada. Iwinjo jalweny kapok Nyasaye omako badi, ok ibi siro Nyasachwa. Ka Nyasaye pok ogoli e jela, ok ibi siro Yesu. Opaki Yesu. Ang'eyo ni dhako oseywayo najua Mungu yashabu. kendo adwa naduok microphone Nataka nirudishe ni kipaji jatich Nyasaye kwa mjakazi wa mondo ler ni wawendo. aeleze Wendo ber kolimo ng'ato nibeba kile e seche molimi, wakati amekutembea kata nobedo ni sesomo kama ulikuwa umesoma nosepuonjri mwandu te. au kaelimika In kod pepas ma dhano dwaro, na karatasi yote to kata pepas min go gite, karatasi ulio seche moket bura piny ina hukumu to ikiwa ok nyal luongi e bura. hawezi itwa. Iwinjo ibaro nyek ka gimoro timore Kuna kitu to kifanya in iluongi ni bar yien. wewe unaitwa In inyalo baro yien e liel. wewe umewekwa Seche mibaro yien e liel kamano to in kod pepas mag sukul. Seche miomo pi e liel to nyako ni osomo. Seche miero ni ilero Yesu, Nyasachwa manyalo timo ne ng'ato. To dhako bet mos, dichuo bet mos, dichuo ok nyal siro. Opaki Yesu. Nyasachwa med gwedhi jalweny.